Charles, unyo kaka Dr. Matungo wuoyo. Wan ka gi weche matin. Mokwongo, wach mar chopo dwaro mar katiba. Dibed ni en luar kata rem mar joma moko. Miluongo ni failure mar ng'ato kaka institutions mane wacho ka. Emomiyo pok wachopo ka. Mondo wang'e ni koro institutions gi moda deal go koso watime atima ni koro en gima koro thuolo mar chopo. Mokwongo abiro yie gi Dr. Mark Matunga on two fronts. One, en issue mar telo mar kor gwenge. Mago kuonde monego ng'iye ni to ere kamomiyo telo mar kor gwenge no pok obedo ma chopo makare. Mar ariyo en weche mar 2/3 gender rule, affirmative actions, representation. Mar adek bende en chapter 6 mar leadership and integrity. To gima duong'ie bende moloyo ni to kai wacho ni kit telo to en migepe mage ma ok otiyo makare. Mokwongo an abiro blame od bura maduong' mamalo miluongo ni parliament. Nikech king'iyo kata weche mag 2/3 gender rule ma Dr. Mark wuoye ni, owacho katiba nowacho maber ni parliament shall take legislative and other measures to ensure that 2/3 gender rule is realized. Tineno ka koro parliament pok okadho pen chik mar 2/3 gender rule no nyaka sane. Koro kiwuoye ni mago e gik ma monego lokie katiba. Tikuongo ng'iyo ni to ang'o to ng'at mane mi responsibility. King'iyo weche mag kata chapter 6 mar muwuoye ni. Yes. Iyudo ka nitiere kit pend chik moko mane miyo responsibility kuom migepe mamoko. Ibiro yudo ka king'iyo kata weche mag responsibilities of leadership. Authorities assigned to a state officer mowacho ni leadership and governance mane article 10 to gi article 73-75. Iyudo ka wacho o define kendo ni jatelo public officer gi state officer. Iyudo ka samoro jatelo moyier ng'ato timo tim marach, samoro iparo ni kata onego ng'ato kata kwelo. Tiyudo ka koro chik pod oyiene ng'ani ni pod en nyaka exhaust all the appellate processes. Tiend ni pod obeda beda kanyo ka en pod odhi e doho. Mane miyudo ka koro mano pod oyudo ka parliament fail. Nikech kane wa enact Leadership and Integrity Act against Public Officer and Ethics Act of 2003. Iyudo ka gigi there is a bit of disconnect. Nikech iyudo ka katiba wacho ogirom. Idhi yudo ka koro ne sama ne koro katiba miyo parliament power. Ni nyaka gi enact a legislation mabiro realize the realization of leadership and to give effect to the leadership and integrity. Tiyudo ka koro kacha sama gicha nodhi e parliament ne wadhi nyaka doho modhi nyaka Supreme Court. Iyudo ka parliament nodhi gigolore josiasa ne gidhi gigolore koro giketo ni gin public officers. Koro gin kata ko wach na kwelo kaka sane. Ni tan pod abed office. Ta state officer to ko maki makane to ni gwetao bed bathe mondi otim nonro ka koto biro yudo ni nkare tinyalo bedo compensated or iduki tich. To joma public officers me yiero monego bed ni ema wang' jopiny gi. Tiyudo ka koro kane gicho mi parliament responsibility to gicha gidhi gibedo so selfish ma ok gi miyo jopiny gima ne jopiny o intend kane giwacho ni weche mag leadership and integrity en kido mane to en tela ina mane. To jatelo nego bed ni timo ang'o? Nikech kiwacho ni authority assigned to a state officer and a public trust must should be exercised in a manner that brings honor to the nation and dignity to the officer holds. To kakoro ng'ani en sama en office ni. Tiyudo ni ng'ani iwacho ni maro kwelo, maro ero devolved corruption ma daktari wuoye. Tiyudo ni pod en ni koro katiba no bende koro pedo chako yiene kendo pod beda kanyo. Koro nitiere gik monego bed ni wafuono mamiyo japiny winjo ni to en ang'o gang'o. King'iyo kata weche mag ratiro mar oganda. Yes. Mar article 19 kidhi kanyo Bill of Rights. Nineno kane wadhi waketo kwa wacho ni kopo ni ng'ato dwa timo gimoro kata mar public interest litigation to nego bed ni migawo mar doho oketo ni kata ka nitiere fees moro michulo to nego bed ni fees no is reasonable to konego bende ohinda ratiro mar ng'ato mondo mi odwar haki ne kacha. Koro ka gik machalo kamagi ero ka pok obedo fully implemented. To koro wang'iyo ni to migawo mane kacha kopo ni pod nitie gi ng'ikruok to en ang'o monego tim to be nitiere ng'at ma onego bed gi responsibility ma hakikisha ni gino timre kaka katiba ne dwaro. Koro mage gin gik moko monego bed ni koro kwachako ng'iyo sane to wang'iyo ang'iya mos to wakoni ka gi ka nikech ng'iyo kata weche mag telo mar kor gwenge mar devolution. Iyudo ka katiba wacho ni at least atamala 15 matin mogik onego bed na atamala 15.
to teno nego bed ni ka sirikal mamalo nikech ka gik moko te ng'eny gi obedo kucha. Yes. To ere kaka pesa pod malo kuwe pesa mang'eny pod bede kata kikalo budget. Koro magi gik monego bed ni ng'iyo ni to ere nikech ka ng'ato wacho ni at least 15%. To ka in at least 15%, ng'ato nyalo keta tamala 15 no kende, to pesa modong malo ku temang'o. To ere kama ng'ikruok nitie. Koro magi gik monego bed ni koro wachako ng'iyo gi kwafuono to wapimo wach. To sama bende wachako suggest no, to wang'iyo ni to en ang'o gang'o to en yo mane manyalo miyo bende japeny nikech ing'e ni ok inyalo wacho ni katiba rach pok otimore maber, telo mar gwenge pesa pok waneno moromo. What the responsibility is rest with who? Okay.